Weche mag IEBC gin weche madine wageng'o, kendo king'iyo trajectory kata mana historia mar gima waluongo ni Electoral Management Body EMB kata commission moket mar mondo ota weche mag yiero kod ng'ado kiewo. To iyudo ni chakre wabed gi our first multi-party elections piny ma Kenya ka, wasebedo gi gima iluongo ni Electoral Management Body, manyiso ni en jogo ma oyier kata moket kendo migi thuolono. To king'iyo historia ma wasebedo godo pile pile, en ga ni commission kata committee mosetimo yiero no never leaves the next election. King'iyo from 1992, 1997, 2002, 2007, magi manotimre maber mogik en ni kane jo Kenya oneno kaluwore gi historia ma wasebedo godo, to giwacho ni wadhi ng'ado gimiluongo ni katiba. Koro 2010 August tarik 28 jo Kenya nene okawa yanga moketo ni wan gimiluongo ni Independent Electoral Boundaries Commission wadhi kete katiba. Magi wacho ni article 88 all the way to article 90 dhi nyisowa kako ripo bedni wan jo Kenya waketo ayanga institution kata gima waluongo ni Electoral Management Body. Magik ma watimo sani kaka wakili osewacho gin gigo madine wageng'o. To wageng'o gi nikech kata obedo ni katiba nitiere kama, to bende wan gi chike masiro katiba. Chike achiel kuom mago masiro katiba iluongo ni Independent Electoral and Boundaries Act, IEBC Act. Makoro en odhiye matut kabisa kendo leronwa ito commissioners kawuok to ere kaka wadhi yierogi. Role mar japiny en ang'o e yiero commissioners gi. Role mar jasiasa en ang'o e yiero commissioners gi. Role mar sirikal, ng'atno mantiere opposition kata ng'atno mantiere sirikal kaka jatelo mar piny, role mare en mane kanyo. Jogo magin jogo ma josiasa moyier e utewa mag bura kaka National Assembly, role margi e IEBC ka en ang'o. To shida ma wasebedo godo Cleophas en ni kata obedo ni wan gi chike masiro kako ripo bedni IEBC tayo kendo kako tiyo, to pok wabedo gi deliberate mechanisms mar mondo wasir chikego. Emomiyo sani ineno ka nitiere gigo matimore ni wantiere gi commissioners mabe chiko wacho adier ni jakom kadhi wuok after every 6 years, to nitiere within the 6 months before mipango ripo bedni keto mar mondo ochak lokgi. To ni kata ka gin commissioners 7 gi to ok ginyal wuok e office gi te. Nitiere jogo matelo for institutional memory, nitiere jogo bende makoro iyiero. Emomiyo king'iyo kaka for example IEBC selection panel ma bende nitie kendo wakili oseloseni, en gima bende nitiere processes Cleophas mosetimore.